Bondo nyiso luoro margi ni tuoche mikelo gi alwora mochido kaka nyaldiema nyalo muoch e bomano e kinde ma koth ochako chue kaluwore kod taka mopong'o chirono, ka gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo dar kar puko taka mayudore e chuny chirono. Kaka Steve Biko leronwa, joalago bende noywago jamni maketho mwandugi e chirono, ka giseyo tend kaunti ma Siaya kuom rem golo chik motegno ne weg jamni makwaye chiro. E chal mar kar puko taka e boma ma Bondo e kaunti ma Siaya ka anguro kod jamni yweyo mos bang' sando johala e chuny chiro. An gi sida mang'eny. Owada jo citizen umenya nyaka takataka. Iluongo gi dholuo ni pidhi yugi. Othunyo modhi malo kama maloso mana got. Juok to sa achiel nyaka sa achiel tiende ni en 24-hour clock. Chiro kama waloke en kama ok owinjore wabede kaka johala gi joma mine nikech chiro mwaloke olil. Iyudo kaka mikete yugi opong' ma samoro kadh machop nyaka kuonde ma jomoko loke. Mano yugi mana ma onego beni kanyo bedo maler eka johala be bedo kama ber. Chiro kae oting'o population maduong'. To chowa onge godo maber ma johala onego dhiye. Kama johala loke onego beni cho bed mang'eny. Eka koro tich tire maber, eka wamama winjo bedo maber. Kaluwore kod johala kae, jamni mawuotho e chuny bomani oseketho mwandugi mathoth kendo onge okang' malong'o matend chiro ni osekawo mar tieko midhierono. Rombe gi diek gi dhok chamo alotwa ma kata kiwuok kiduogo tiyudo ka oganda diel omuodo te. Jamni yombo kodgi. To jorito marito godiochieng' odich gi jomako jo pikipiki. Ok gidich gi geng'o jamni. E kindeno ne giywago ohala manyocha gitimo e yor mbui makoro gore piny bang' WiFi manono manoyaw e bomano gi piny owacho mamalo gomo kendo weyo tich e kinde mane gisechako timo ohala e yor mbui. Wach WiFi manokelnwa chiro ka gi David Owalo nokelonwa mane wapamo mwago erokamano kaka johala ni wayudo konyruok. Wadwa yudo kaka gigewa gi wanyalo lando. To gi sani WiFi ok ti. Kwayo margi ne tend kaunti ma Siaya en ber arita e chirono kod keto lwasi makare mar timo ohala e kind kwayo mamoko. Revenue collection miwacho ni gin gi digital to samoro githo miduoge manual. Koro kanyo mondo ging'i bondo gikonyo mondo wang'i kaka wachudo. Bond chudo ma jahala bondo kik obed gi ng'ikruok to wabed maonge ywak. Wach security ok bere kaka wan johala. Kaluwore ni sani kaka nywa neno gima nyotimre wabedo gi luoro. Mamiyo wawayo handwa chon nikech ok wang'eyo gima rito wa mbele. Inyalo bet to kare jomoko nitie mariti. Koro wakwayo His Excellency Governor marwa Mr. Honorable James Orengo ni mondo mi inenwa kar security kanyo mondo mi waloka wan thuolo. Korka kore meneja mar municipal ma Bondo Philip Mbidio Wasonga nowacho ni giseketo kenge mar bero boma ma Bondo kokwayo johala go mondo bed kod horruok. Pongo adwa wacho ni udagolo street light mawuok junction ma Barko Weno kadhi e choo nyaka junction ma Welo. Kanyo wadwa ni waket street lights kendo jopiny osekwayo mano. Mar ariyo wadwa ni waket street lights ka wuok Easy Coach kod piny Uyoma Road nikech kanyo be nitie insecurity. Kiwuok Easy Coach kiridi mwalo kama nitie otende mabeyogo kendo kigo kona nyaka Uyoma Road kanyo wan gi insecurity. Kendo wan gi plan ni ka funds will be available in 2026-27 wadhi keto street lights area. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.